Oimore nyakorom gajuange no mara enirio makare tarik 10 dweno mara pagario ganario prario kod ang'wen machiegni cheno ni mara many piny waikoni weche manyien kida koro ganda sakweche go motenre kod sigu kata kamano ntiere weche motenre kod thieth madhi bedo kod rochruok kalowenda lakteche koro geto gomo nyakorom gajuange kotenre kod sirikal rem chopo singo mano miyo e kindo mane ikete winjruok mano mar dokitich omenyo ni maeka achiel gi moke cheno ni mara many piny kaka pile adoko pachiela mar ote machuo Kario adek auchano na kabini watie live Facebook Ramogi TV ke imwi mar SK achiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thundo eche. How is it possible that you can provide X-ray, ultrasound, laboratory tests within just 75 shillings per month? So we want a total implementation of the agreement. Osiptende mag jigiwegi obogolo oko jotuo matiyo gi okumba mar SHIF kalakteche bende obago ng'anyo kawuono. That the National Treasury shall today disburse all the pending equitable share allocation to the 47 county governments. Piny owacho singo chwalo omenda ne counties kachop tich ang'wen mar jumane. Biro tayudo ka bulldozer oginene muko ot. Watu ya serikali ndio wabaya. Wanatanganya watu hii murati ni kumbe ni pesa wanaiba ya citizen. Jodak manyama vila obedo gi buok kalore kod muko mag moko kuom utegi okinyi makawuono. Machiegni nyakorom gajuange cheno ni mara many piny wantie gi jaloko mora Belinda Adhiambo nyinga Lydia Okeyo. Riwruok mar ute thieth mag jigiwegi Rufa obogo romo loro oko jotuo matiyo kod okumba thieth mar SHIF chakitae kachiel dwe manyien e pacho kae mangima. Kane kod jakom mar gik mane lose boma Nairobi ikoni migao mar thieth okosechopo singo mar chwalo kata mana gowi mar NHIF ka SHIF bende gilokore kendo koro ok gichudi kaka no reko gindiko e chike magi. Agayudha moilero no riwruok mar jochiw thieth kuso bende koro koni ok gibidhi mbele gi thiedho jotuo mora mora matiyo gi okuma mar SHIF. Pode ni waruok maka kod kacha dweche mahawa dek bang' dara yanga yare okumba mar thieth mar NHIF nyaka SHIF. Riwruok mar ute thieth mag jigiwegi Rufa onyiso chandruok magikali okumba manyien magikoni tayo ataro mar chike mane ondik piny. Jakom mar riwruogni Dr. Brian Lishenga koni chudo mag ute thieth mag ji ma ohewore odwok piny gi atamalo 90 kendo ting' mapek odong' ne jotuo mondo golo omenda kowuok ofuko gi. When we look at patients who are getting admitted to ICU and HDU across the country, why is it that now SHA is only paying at level 4 hospital 3,360 shillings? Why is it that if you are admitted at ICU in KNH, SHA is only paying 4,460? And yet, when we were being convinced that SHA will be better than NHIF, there was an exclusive ICU and HDU package which was under the Emergency and Chronic and Critical Illnesses Fund. E oboke manyo gol kod tend migao mar thieth, migao no lero ni gibiro bedo ka gichudo ne jotuo kaluwore gi oboke mane gigocha padu mar 11 higani. E oboke no, chudo mag ute jotuo ma ohewore ICU kod HDU level 4 gichulo silings 3,360 odiochieng' ka odiochieng', level 5 silings 3,920 ka level 6 to gichulo silings 4,480 odiochieng' ka odiochieng'. Ute thieth gi bende ywak ni omenda ma icholo ne osiptende marwako jotuo ma okwongo thin ma okalo kendo pogore gi singo mane omegi ka idar kowuok e NHIF. We were promised that the primary healthcare fund will be operationalized and that Parliament will allocate enough resources so that patients who are going to level 2 and level 3 facilities will not require to pay anything. We as hospital owners are asking, for the sake of Kenyans, why is it that now the reimbursement for outpatient visit is 75 shillings per Kenyan per month? How is it possible that you can provide X-ray, ultrasound, laboratory tests within just 75 shillings per month? Gigowi magikoni ne odar go kowuok NHIF mapoko chulgi gichano riembo jotuo mag SHIF chakre tarik 1 dwe manyien. We are demanding that portal be reopened. The NHIF portal, we have no access as providers. Our claims, which we have put there since 2019,
We can't see them. From 1st of January, we will move to out-of-pocket payment. We have no other way. How do we keep the facilities open? Komachielo bende riwruok mar jochiw thieth kuko oyango ni ok gibi chiwo thieth ne jotuo matiyo kod SHIF nyaka chop dwachgi mar duoko ute thieth mag-gi e okumbe mar SHIF chop kare. The Ministry of Health leadership and the Social Health Authority has proven to be tough-headed. We are declaring as clinical officer we are not going to see any patient who is registered under NHF. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyamrera ma kaunti ma Nairobi koro dwaro mondo mi piny owacho chop singo margi kama oting'o chudo maber kaachiel kod ndiko getich. Jothieth go ne oywak ni gisebedo ka gikale matek. Wira ni onge omenda ma giseyudo kowuok kuom piny owacho ma Nairobi. Roma ne oyura gima kuom jotelo kama oting'o Senta ma Nairobi Edwin Sifuna jothieth nokwayo ni ber mondo mi ochulgi kata ochuog chik mabiro neno ne gido ratiro margi mar tich mana kaka ne piny owacho mamalo okete winjruok gi piny owacho mag counties. We have our families. Nimesema sijasema. Kishachukua ati anafanya follow up. Hatuna wenye kama sisi CHPs inafaa tuende training hata ya kujua hizi sign language. Tunaomba tupelekwe training sile tuweze kujua hizi maneno ya sign language. Tunaumia. Wakati tulikuwa tunafanya bure, tulikuwa tunapembelezwa. Lakini sasa hii kuna stipend kidogo tumewekewa vikwazo nyingi sana ambaye hatuwezi. Inawezekanaje utume mtu kazi bila tools za kufanya hiyo kazi? Sijaelewa hiyo kitu. Ama mnawekelea serikali? Mnaniambia unaweza tumwa kazi bila gloves. Gloves hamuna? Inawezekanaje? Hii victimization unasikia hapa si ati ni uongo. Ukikuja hapa unafungua roho yako, unafika nyumbani unakuta hauna kazi. Mimi mkishanipea hiyo information, kazi yetu ni kuita huyo governor huyo Sakaja. Akuje na waziri wake kwa Senate. Tufanye kikao formal tumuulize hii maswali tu directive namna hii. Na ndio ukiona tukisukuma magavana, mtofautishe, sio sisi hatuna siasa. Sisi ni kuuliza ile pesa wao wanafaa kuleta mashina. So mtu asiwe gavana asiwadanganya ati senator anapiga kelele kwa sababu mimi anataka kiti changu. Riwruok lakteche mapacho ka KMPDU omedo cholo liet ne piny owacho mondo mi ochop dwachgi kaluwore gi winjruok mane giketo bang' ng'anyo mane gibago dweche manok mokadho. Ka kamano to ng'anyo margi biro chakore ayanga chieng' wuok tich mabiro. Magi yange kinde mane gibago ng'anyo margi boma Nairobi kama gisundo osiptende mag ji giwegi kaachiel gi counties mapacho ka mondo mi oketie tim winjruok mar bero chudo mag lakteche mathurka. En ng'anyo mane obagi gi riwruok mar lakteche mapacho ka KMPDU, ng'anyo mane kaso liet ne piny owacho mar chopo dwach lakteche kaluwore gi winjruok mane gibedo godo gi piny owacho. We went on 56 painful days of strike to have a CBA that was painfully gained after 100 days strike to be implemented. And on 8th of May 2024, we had agreement with government that gave Kenyans relief that they could access hospitals once again after 2 months. Lakteche go singo chako ng'anyo margi ayanga wuok tich ka giramo ni onge twak kata romo moro amora ma gidwaro ka dwaro margi en ni neno ni omenda mane giwinjore gi piny owacho ochulgi. And therefore we are saying the 7 days notice, the 7 days are expiring on Sunday midnight. That is, from next week, there's no doctor will be in any hospital working. And we are asking our doctors from Kenyatta National Hospital, from Moi Teaching Referral Hospital, from KUTRH, from the counties, and from everywhere. Those who have not joined us today, we know that they're still on duties because the strike notice has not expired. But from Friday, they should stop admitting patients so that on Saturdays and Sundays they see which ones to discharge. But come Sunday midnight, all those who are at work should step away from work. Achiel kachiel ne gibago ng'anyo ka gichomo osiptal maduong' ma Nairobi kama ne gisundo osiptal no mondo mi ober chudo mag gimiyo lakteche ka bende gisingo chwalo kwa makamano ne osiptende mag ji giwegi machalo kaka Aga Khan, Mata kod mamoko mondo mi okel chudo makare ne lakteche gi. All these private hospitals that have been extracting workers, the health workers, the doctors, we are coming down to you. The likes of Aga Khan, the likes of Mata,
the likes of Avenue. We are coming down. We will finish Nairobi Hospital and get down to all the hospitals. And when we go on this strike this time, we are not only focusing on the issue of the public sector. Giseo counties mathuruka kuom keto yomyom e keto e tim winjruok mane gibedo godo mar keto lwasi makare mar tich ne lakteche ka koro gidwaro mondo mi counties oket winjruogno e tim. That you may have lied to us on 8th of May and say you will implement, and the promises have not been kept. So no more time for promises. That's why we will start today to demonstrate and dramatize and show that the foot-dragging attitude for government will cost Kenyans their lives. Those blood, those deaths are upon the government. Just like our doctors that have been openly killed by government by not being paid and expected to be at work. Ponono ni ng'anyo makama otimore. Oganda mathoth kidek bedo gi midhiero mar rem yudo thieth ahinya te kindegi ma oganda ntiere yweyo mar sikuku. Solidarity. Piny owacho mamalo singo mar chwalo omenda ne counties kaka dwarore mar konyogi e tawo chenro mag-gi mag dongruok. Romo mano okelo kanyakla jatend piny Kenya William Ruto kod governors mapachoka mar poro wach e tawo chenro mag piny owacho. Jatend piny Kenya William Ruto kwa tudruok makare kind piny owacho mamalo kod counties gi mise mar tiyo ne oganda. Otanyambaga ntiere kod ler mathoth. E kinde romo mano okawo seche ang'wen ka jot ma jatend piny Nairobi sirikal oyango ni migawo mar omenda dhi chwalo omenda mag pok madhi ne counties kapok ochopo tich ang'wen. That the National Treasury shall today, 16th December 2024, disburse all the pending equitable share allocation monthly disbursement for the month of November 2024 to the 47 county governments. E romo mano ochwe kom kod jatend piny William Ruto ochiwo ler ni oluong romo e kind duol machoko osuru pachoka KRA kod riwruok mar governors e wi ywaruok mapek mokwako osuru mag choko mawuok e counties kichwalo ne sirikal mamalo. That the National Treasury shall facilitate a consultative meeting between the Kenya Revenue Authority and county governments on accrued taxes related to on-source revenue. I urge all ministries, departments and agencies at both levels of government to hasten the dispute resolution processes by taking advantage of alternative resolution mechanisms. Ten counties kod sirikal mamalo bende ogike winjruok mar kawo tije loch gwenge mayande sirikal mamalo pod ochunje kendo idhi go gi chapa e gazet mar piny owacho jumani. Harmonious intergovernmental relations as outlined in Article 6 of the Constitution are essential for effective and sustainable devolution and by extension the success of our national socio-economic transformation agenda. While the two levels of government are distinct, they are interdependent. That all the devolved functions pending transfer that have been unbundled and have mutually been agreed by the two levels of government shall be gazetted on 16th December 2024 to facilitate the seamless transfer to the counties. That gazette notice is already out. Devolution is one of those governance principles and institutions that has helped to build on our national unity. Lero ni yedhe michwalo kod kambi mar KEMSA ni counties kori biro dhi ketie kido mag counties kaka yore tieko kuo mag yedhe e counties. That all the drugs procured through Kenya Medical Supplies Agency KEMSA by the county governments shall be branded not for sale. Bang' romo mokawo seche ma ingo ang'wen piny owacho mamalo kanyakla kod mano mar county ogike winjruok mar chwalo tije mosebedo kokwamo e piny owacho mamalo. Oganda rito ka bende mabiro bedo kare. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kar jot ma jatend piny, Nairobi. Nonro mar riwruok matimo nonro mar Infotrack oyango ni 54% mag jo Kenya onge kod yie gi duol matawo yiero pachoka IEBC e timo yiero ma oyanga kendo mano e yiero mabiro mag 2027. Nonro ma kamano bende oyango ni jo Kenya onge kod yie kod duol no kaluwore ni ok giket ler ewi weche yiero kanyakla kod weche mag mibadhi. Cynthia Onyango nigi ler. Covering all regions, so youth included. Nonro mar Infotrack maduoko ne ochopo e kinde ma jo Kenya ni kod siso mathoth e dwaro ng'eyo gimomiyo sirikal pok ochuogo duol mar IEBC
oyango mong'ith gimomiyo jo-Kenya moko ok ne ogoyo ombulu kinde yiero ma 2022. Nonro ni oyango ni 27% mar jo-Kenya ne onge kod dwaro mar goyo ombulu, 25% ne tuo kata ne nikod dich, kata 25% machielo ne neno ni ombulu margi ne ok dhi kelo lokruok moro amora. 20% ne ok ondikore kaka jogo ombulu, 14% ne owito bokgi mag ndikruok, kata 5% ne onge machiegni gi kama ilute ombulu. Nonro ni bende olero ni 54% mar jo-Kenya onge kod yie gi duol mar IEBC, kata 26% kende ema oyie kod duolno matayo yiero pachoka. E kwan ni, gwenge ma Nyanza kod Nairobi otelo kod 59%, ka gwenge mag ugwe mar Kenya luwogi kod 58%. Masawa ni kod 55%, ka Hoho mar Okak ni kod 49% mar koso yie e IEBC. Only 26% of Kenyans have confidence in the IEBC to conduct free and fair elections in 2027. Indeed, majority, 54%, are not confident that IEBC can conduct free and fair elections in 2027. And we can see that trust deficit runs across. It is, majority in northeastern, eastern, central, western, Nyanza and Nairobi. Jo-Kenya bende onyiso paro ma opogore ewi duoko mar yiero ma pachoka. No matter how people vote, the preferred presidential candidate by government will be declared winner. And what we see is that 33%, almost a third of Kenyans, believe this to be the case. No matter what government does, the popular presidential candidate with majority votes will be declared as winner. And we see that only a quarter, 25% of Kenyans, believe that to be true. Ewi jo-Kenya maonge kod yie e duol mar IEBC, 60% wacho ni IEBC ok tim chenro mage e yo maler, 47% wacho ni IEBC ni kod jotelo ma jomibadhi, kata 47% mamoko wacho ni IEBC osebedo kod chochni mathoth e kinde mokalo, kata 19% to wacho ni gionge geno nikech sirikal osebedo kadonjore e chenro mag duolno. Jo-Kenya bende wacho ni duol mar IEBC ni kod midhiero ma opogore madwaro ng'iyo malong'o kapok piny Kenya odok e yiero. Mentioned by 39% of Kenyans is external interference. That was the first challenge that was mentioned. It's very closely linked to challenge 2 and 3, which is corruption, mentioned by 38%, and lack of commissioners, mentioned by another 38%, such that the agitation by various stakeholders, including religious leaders, civil society bodies, on the urgent need to reconstitute the IEBC is a real important challenge because it is felt by the electorate, the real owners of the country. Duoko mar nonro makama bende olero moko kuom pach jo-Kenya magiwacho ni ponono sirikal otiyogo to nyalo konyo duolno duoko chia mare. One, as mentioned by 40% of Kenyans, ensuring independence and impartiality of IEBC. The second, which is very closely linked, mentioned by 39% of Kenyans, is can we please ensure elections are free, fair and transparent. And 29% of Kenyans have talked about the provision of civic education and sensitization on electoral processes. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kwa mwajonjo dak ma Nyamavila, Kayole ochio kawuono gi buok tok geche muko. Kara geche moko mag Komeko chopo kendo chako muko utegi. Ne chenro mano kelo bila mondo mi ochiwari. Tajodak goyuwa kaluwore ni muko no makogi apoya. Cleophas Oluoch lero bang' luwo chenro no kendo koro omiyo ler yo machal kod mae. Okinyi mang'ich, oganda moko chiewo kadhi e tich kod timo gik mamoko. Chenro pogore apoya nono ne jodak ma Nyamavila, Kayole County ma Nairobi, udi muko. Komeko chopo. Odorofa rombore piny, kendo jopiny moko yako mwandu. Oganda uchiewo ka leke Komeko chomogi. Leke mager, leke ma ochopo mar darogi e kargi mar jot. Rumbi mar lit kod kuyo nenore wengegi. Jomadongo gi nyithindo. Osiepa morogo na simu kowuok dala na rang ode.
owinjo ni muko. Koro kabiro tayudo ka bulldozer oginene muko ot kaka nyalo donjo onge. Koro gimoro amora bende odhi. Muko ni nobogowa. Nyoro ne apenjo kata mana landlord nani to ang'o momiyo wawinjo fununu ni dwa mukle Jamavila dak osenyiso. Onyisa ni embe okia nokonyise. Tie joko moko ma giwuotho ga ni e utegi ka ginyiso ji mondo odar. To sechego katapila be no sechopo ka. Koro ne gichako gini ni gute makoni muko gi. Giywak ewi kama ginyalo chomo. Nimar ne ok ging'eyo wach mukono. Moko dhoggi omoko. Kendo kae ema giwacho ni deta mipimo. Dhok omoko. No, we haven't been told. Even until around 8 is when we are told, and already the bulldozer is in my bedroom. This month I have already paid. No, even I don't have where to go. I have just arrived this morning at 7:30 only to realize that my house is being demolished. And I wanted to know why my house is being demolished, and yet I had paid the house rent for 4 months. Nyathi manyako ni nenore ka pod ni kod riyo mar somo ei koko. Somo nyaka ei midekre magikaloe. Jodak nyisore magin godo kod riyo mar yudo kama ginyalo jotie kata mana kawuono. Nana kako nyalo konyowa sani wan gi nyithindo oko, wan gi gik moko oko kuma dhi onge. Landlord boko dich no wasechule pesa kumwanya timo onge. Koro ka ber to governor gi sirkal ne gima yatimo na sani. Wakomo gi nyithindo kumwanya chako onge. Gima betek sani. Governor maybe to just for this instant to give us a place where we can just go. Just a place. Yeah. Just a place where we can be able to go. Today we don't have anywhere to go. Yangore ni muko ni omako plode 50 alwora ma Nyamavila. Kendo kata oboke mar do ok dhi chungo chenro no ka jodak wacho ni ne ok giyudo kata notice mar dar. Seyo kori keto ne sirkal gi jodak ma Nyamavila. Watu ya serikali ndio wabaya. Wanatanganya watu hii murati ni kumbe ni pesa wanaiba ya citizen. Alisema yeye angetaka win. Mwenye ploti asipoteze na mwenye amejenga asipoteze. Mae en muko marareo kama okuongo ne otimiga mar 2018. Kawuono MCA Mogwel Joy Mudhoni ne ochopo mar kedo ne ratiro mag joge. Last time other people lost their lives because of demolition. Yes. Yes. Sonko who was a governor then alikuja kustopisha hiyo. Akastopisha and they went to court. Wakaenda kotini wakapeleka Polycarp Maina mwenye anasema hii shamba ni yake. The case has never stopped. Hadi juzi attorney wa county ametoa statement. Attorney wa county amesema this land belongs to Nairobi City Council. I have evidence. Bang' twak mar Joy Mudhoni ne ondhie kod obila makayole kendo tere nyaka tesendo obila makayole. Tesendo obila kanyo bende jofwambo mane luwo chenro no ne omasimu mar goyo picha gi obila makayole kendo bang'e nowegi thuolo e kinde mane giluwo chenro no. En muko nyakwara Mogejwang' mano chako odiochieng' ma kawuono kendo pod odhi nyime ne oganda mamoko. Kawuono gikiani giwuok ka gichomo kanye kata kama gidhi bedo ka gininde kawuono gi kama kiny ne gichiewe. Cleophas Oluoch, Nyamavila, Nairobi. Daka Parokadek Nyakora Mogejwang' bang' sa achiel odhiambo chenro en rameny piny. Erokamano kuom keto Ramogi TV na singo kawo pache no kanyanga makopio jago katuma wacho kanyo ne jodak makanyo winjo matek manade wacho ne landlord mag utego owuog oko mondo kony jogo moketh mwandugi. Makosore Frederick Ouma ni kachain bende wacho ne kara Agabo wuod min Adundo mano nyingi machielo intinya kunego Homa Bay County kati wacho kanyo ne minu Miero Pamela un kode kanyo. Jawadi Cecilia kachiel gi nyithindo duto Austin Jabez Michelle kachiel gi Sheila mora hinya gi chenro. Nando bende ote kanyo mara brother Oyongo Evans. Oyongo wacho kacha ne enti papunditi nyakach kaeto wacho kacha ne mengi okaw mos mage odhiambo makawuono. Bahati Africana wacho ni entiere City East Central Africa Nairobi City omore yaka weche gichopo ne yo makare kaeto chono kuona nyithind kie mond liete chuo liete de kod jogo duto majodonge piny mangima maber mar sikuku kod higa manyien mar Ruoth Nyasaye ma jachung' gi oganda ochung' kodgi to ne jonyuol
wacho kacha ni okwage ni kik giti gi omenda makor gi lach e weche mag nyasi nikech dhi yawo skul bang' jumbe madirom adek kamae. Wacho ni rawere bende oritreyo makare seche makoro gintie nyasi. Erokamano ahinya Bahati Africana, mama gi Eunice Adhiambo kod wuon gi Maurice Okinyi ka gintie Masara Golden City Migori okawo ote mag mos mage. Okwanegi ha maber mag Christmas gi jo kanisa Ruwe Ghost, mano Holy Ghost Church East Africa Makalangi Diocese. Bahati Africana mano ote mariya. Erokamano ahinya gino mara en ni ote makamano chopo ne oganda kaka onyiro. Vincent Onyango wacho ni en engineer, mano Vino Nyango Janyabula wacho kacha ni entie Kajiado West osedonjo weche gi manyien kanyane kone familia ne duto nyasi maber mar sikuku. Kaeto wacho ni mano familia mar Mr. Onyango. Kaeto wacho ni daktere makoro sirkal oyie mondo chul mondo weche odhi makare kinde ma ji nie sikuku giber gi midhiero mar rem yudo thieth mowinjore. Brand David Peter ntie chama Chichi Village gi mamage kaachiel gi wuon gi luongo ni Sele gi Peter. Erokamano ahinya. Sirkal wacho no winjo non malong'o wach mar SHA kech jopiny koro hinyore. Jared Osingo Jamigori wacho ni en chief chef mar Ritu Hardware. Kaeto wacho kanyo ni gima doer kwa jonyuol wetene ni obed motang' kinde mag nyasi mar sikuku. Omi nyithindo rita makare kinde ni nyaka jonyuol bende oketo kenge maber na nyithindo. Wirani tarigno nyithindo mathoth donjo e gik ma ok ni kare kapok inyiewo gi sikuku tikuong ichul school fees. Mano Jared Osingo Jamigori. Nyakoro Mwajwang' Uganda chal ni gin joneno kaka piny osebede kinde mokalo koro gichiwo twak ne oganda mondo oti makare kinde gi mag sikuku. Yo matin man rameny piny kik idhi mabor. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Rajvir, anangi mabera hinya ni eno wuondowa. Nitiere tugo motugo kae. Eno pando nyithindo ko kamoro machielo. Eno wacha dier Seher. Nyoro gotieno Seher nooro na ote matuo. En nodwaro ng'eyo ka eno nyalo bedo mapek. Ng'eyo ni an nokayudo thuolo mar romo kodu. To odiochieng' ma kawuono ni an agombo neno ahinya. Kade bed ni untie kae kawuono, to an ang'eyo ni sani dikoro usenyisa gima anatim. John Gilalai pin Bethlehem, Mumama ler wachonwa. Word Maria Yesu Kristo, nonyuol chieng' Christmas. Mondo mi iyud wenda mar Word Mary kaka sikiza tune mari, idio *812 *784#. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Machiegni kendo nyakoro Mwajwang' kendo erokamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Seche ma oganda mathoth wuok e bombe kadhi nyasi mag sikuku kaluo, moko kuom jodak Mombasa koni ngima moridore kod bor mar piny mono gidok kaluo. Magi negiwacho segi mabende riwruoge mopogore opogore bago nyasi mar loro higa kendo loso chenro mag geto timo e higa manyien. Joja oko negiler koya e kaunti ya Mombasa. En nyasi mar loro higa mane obagi gi moko kuom riwruoge mag joluo e kaunti ma Mombasa. Kae ne en mor kod miel ka chiemo bende ne otimonewa.
Kata kamano, achiel kuom gigo mane onyiedhore en ni oganda mathoth pok oikore mar dok kaluo e sechegi mathoth ji thoro ga dok dala e sikuku. Dhano kodonjo Mombasa to ok dog dala. To gini ok ochakre sani. Gini nochakre chon wakata kama ichomo Mariakani. Nino kanondiki ni kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu. En wach marach ni jaluo adala to kichopo kae ndi kaka ne wacha jano kidogi en wich kuot ni sa tho ema tiri dala kini dok dala kionge kata ot. Ano momiyo waketo burani chon mar mondo wenwa nafas mondo wadhi dala. Kwa hivyo gimoro ni joluok dhi dala no, mano gima wakia e Luo United Mtongwe, wan wadhi dala. E nyasi mane obagi gi riwruog jogemiala, weche mag aola kod rem donjo e riwruoge mopogore gin mana moko kuom gigo mamiyo jomoko wigi wil gi wach dhi kaluo. Moro tindo biro ma inyamo e dhok kambula, giloko ne diek machamo kambula. Koro kambula no ka nyathi osedonjo e group ma kambula no, ing'eno ok ong'e ni ng'a. Magi gik mamiyo joluok dhi dala. Wach gero ot no. Onge ot en wich kuot. Obiro kae ndi okolo yor kanisa, okolo anyuola, odonje rama Mombasa. Adiera makenda na to ni Mombasa. Lakini ka idonjo e riwruok machalo kaka marwa mar gemiala ni, tidhi yudo ni kinja goro dhi dala, orweche jakeno dhi dala, tibende chunyi dhi bedo ni mondo migombi idhi e dala ine jonyuolni. Weche ng'eny, nitie kata nyithindwa moko ma nyaka gomna chong gin wana siasa gikore ka yud kata mana school fees. Na kwayo ni yore liel, yore school fees kod weche moko matindo manyalo affect ye gwenge mondo gikonywa e. Nyasi maket kod mano ne bende obagi gi riwruogo nagi midendo ni Luo United e Mtongwe, ma bende jiwo nagi mondo miyo donjre e riwruoge makamago manyalo miyo gidongre kaka oganda. Wajiwo riwruogegi nikech kidwaro mondo kori chiw kony kaka jatelo to ibedo gi yot sami chiwo kony, kendo oganda mang'eny neno ber konyruok nikech ikonyo group ok ikonyo individual. Maswa ni biro konyowa e yore mag dhi dala, kata ng'ato nigi tabu wamiye gi fee moro matin, to kendo wabiro bedo kwa miyo members ka members pesa mar loro higa mondo odhi dala. Kando gi pesa mwasolo ne ng'amo yudo chandruok, nitiere be pesa ma insurance miyowa kaka members mage. Kwa hivyo mano achievement maduong' sana, kendo en gima opogre gi unique Luo United Mtongwe ya. Koro an group ni anya kwayo oganda Luo mani Mtongwe ma Likoni constituency ne gibi kanyakla mondo wariwre uru mondo wawuothuru kanyakla. Ne bende gikwayo jopiny mondo mi kik cham sikuku sasa, ni mar Januar bende okayo kod pek mare. Koro Januari to biro matek. Koro daher nyiso ji ni kik icham gimoro amora ma in go mitieki ko king'eyo ni Januari bende biro ka school fees bende oridore. Alot mineno koro kwadwar no ochomowa. An gima nawacho ni ya jothurwa ngima e gima duong', ng'ato kik idagi koro ndalo sherehe. Please wabed joma nyalo save kwang'e ni Januari nyithindo bodhi e school, nyithindo bodhi e colleges. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Piny owacho mar kaunti ya Migori dhi nyime kod romo kod rawere kaunti no mar winjo ywak gi kaka yo maneno ni onywandgi e chenro mag dongruok matimore kaluwore kod ywak ni owegi oko e wechego mag dongruok. Kuom maloyo oganda milion 1.16 ma odak e kaunti ma Migori, kaluwore kod kweno mane otim e higa mar 2019 kod Kenya Bureau of Statistics, kwan mathoth gin rawere mantie kind higni 35 kadok piny. Kuom kinde malo higni 10 mokalo, rawere osebiro ka ywak kata bed ni kwan gi thoth ni ok osebedi ka idewogi kod piny owacho mag kaunti ma Migori e chenrogo mag dongruok mag piny owacho. E kinde ng'anyono mar rawere manotisi kaka Gen Z mane okelo liet mar siasa e pacho kae, romo ma koni kaachiel kod kocha e kind piny owacho mar kaunti ma Migori kod rawere ne onenore e kaunti ma Migori. Gino moko kuom oganda ne lieko neno okang' manokaw mar duoko piny liet manokel kod rawere go ma idendo kaka Gen Z. Penjo maduong' en ni bende nitiere yore makare mag nywando rawere e yorego mag dongruok e kaunti ma Migori, to bende rawere osebed ka inywando e chenro mag dongruok e yono makare. MCA ma ogwel mondo telne rawere e od burano ma Migori Ruth Onyango wacho ni chik mar rawere ma Migori ne okal e od burano e higa ma okalo. Mae obiro bang' rawere rito kuom higni 10 nyaka ne sirikand loch gwenge koro chakre pacho kae. An gi youth policy sani, an achiel kuom jo youth manie assembly. Gik mukwayo gi te, gin gik
Gavana ma Migori Cheleako juma mokalo ne ochako chenro mar twak kod rawere e gwenge mag Oruba e sab-kaunti ma Sunawe. Chenrono mowach ni otimo mar winjo dwaro mag rawere kaunti mangima. Ma watimo ni e gima iluongo ni town hall, consulting closely with the people of Oruba Ragana, go kodgi mbaka. Vijana mantiere ka dwaro empowerment mar vijana, madwaro dhi e vocational training, watergi e vocational training. Manyalo dwaro driving, wanyalo chulo ne ma Oruba Ragana ka te. Manyalo dwaro timo saloon, wateri to wachulo ni. Nok mar tije rem mayudo thuolo mar somo ka nikech nok mar omenda mar somo gin moko kuom gigo mar rawere kaunti ma Migori osebiro ka ywago. Ineno ka town dongo to diapers ipuko kumoro amora. Gavana wakwayi ni kiwuok tiwe legacy mari. Chieng' moro wacho ni vijendegi noyudo technical skills na nondike tich nikech honorable governor marwa. Scholarship for Oruba youth, internship opportunities in county program, support for Oruba youth group intent and chair higher business. Empowerment mawadwaro ken mjengo, oken boda bora, to wadwaro gik miluongo ni driving, wanyatelo we driving school, wanyatelo we tailoring. E kinde twak mare kod rawere, Ochilo ni owacho ni ber ka rawere chopo ywakgi ne piny owacho mar kaunti ma Migori mondo piny owacho ochop dwaro margi e kuonde mopogore opogore mok dhi makare. Koro ka ng'ato keti mondo ibed mabor gi ofisi, ni rito ni chieng' moro 2027 ipenje no timo ni ang'o, kel ang'oni mondo tim sani. George Juma, Ramogi TV, Migori. Miche mag jotwech ma Thika Women's Prison noyudo sikukuu momondo kama ne giyudo jip kod mich mopogore opogore kokalo riwruok mar Dala Festival. Riwruogno Irene Oyuga ojiwo mine mantiere ka twechno ewi bedo gi geno ne ngima mabiro ka giikore ne ngima oko mar kar twech. Jokanyo okas chenro mar duoko dhugruok e ute twech ma osebedo wich bar kendo kelo midhiero mathoth ne jotwech. Our CEO be able to keep it for you and for the time you are farm inputs that we use in our farm. Asanteni sana. Awasalimie kidogo, si ndio? It doesn't end with them being here and staying here forever in the prison. There's so many things that they can do, better things they can do better after the prison. So that is the reason why we are here today, to encourage them, to speak to them, and particularly as a woman, because they are my fellow women. That is the reason why I also chose to come to Thika Women Prison. I was in Langata Women's Prison, where I served term for 1 year and 4 months, and I can tell you, anytime visitors came, and they spent time the way they have spent with us today, eating. You know, this food is not the prison food. Eating chicken is not prison food. Eating meat is not prison food. So this is really, really Christmas, to see people living everything they've got. That is true love. Today we are here at Thika Women's Prison to come down here and talk to our women, our beloved women, to encourage, to spread love, to advise, and to give hope to them, to remind them that this is not the end, that there is life beyond bars. Oyo matin keno nyakorom ga jwang chenro en rameny piny na nyisi kacha ni na kamo kum ote kamotingo mana mar jana maus ngego nyisa kacha ni en sori mora hinya gi chendo ne miaeno kanyo ote mar min pilot mar Ndhiwa wachone kawuono wachono yie gi joluo man Mombasa go Dierusa dala ber. Erokamana hinya. Uchiengo mwaka nti Kisumu wacho kachane embe entie kodwa gin kwanyo gi Charles Obuya jakomar malatu onas wa Kisumu gi kwa mana serikal mondo chul doctors mondo meng'anyo mar lakteche kikidhi mbele wayo matinya kwa mga jongo duogi mag tuke kikidhi mabosh. This festive season, Citizen Duka and Quickmart wanakuletea the Christmas gift hamper, the perfect gift for your loved ones and your pocket. Double the joy, double the savings. Sugar 4 kgs, 558 from 578. Chapati flour 4 kgs, 310 from 344. Cooking oil 3 liters, 799 from 1060. All
All this for just 1,667, meaning uta save 315 shillings. Just dial *487*5#. Choose your Christmas hamper and pick it up from any Quickmart supermarket near you. Merry Christmas and a happy New Year from Citizen Duka. Eichung Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano magi nyalo geno. En ang'o momiyo nyakono kawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 per person sharing. Angukia deals motomoto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni mago mag tuke nyakrom gajuang team ma Denmark FC e joloch tielo marabich mag tuke shabik Rashid Abdalla Super Cup Banglo team mar Dumna FC e finals manao bagi county Makwale. Denmark FC nolo team mar Dumna FC gondi adeko mariyo kokale opija choma bang tugono ruma modi gola chiel kumachiel e daika mar prochiko. Denmark FC bedo team mokuongo loyo tielo adek mag tukegi kendo yudo mich mar omenda mar mosiling milionariyo ka Dumna FC mano tieke thuolo marariyo no de dala gi omenda maromo siling $1,000,000 kano wuok gi jofwambo Abdi Wako manachiel kuma pisa e kambi mag shabiki.com olero ni kambi mar shabiki.com biro dhi nyime gi siro tukegi kaka achiel kuom yore mag siro mich mag rawere. Manake uwanja huu wa Kwale Stadium kama unavyojulikana unabeba 10,000. Umefurika mpaka wengine wakapewa nafasi ya kukaa chini kutazama mechi. Hii inaonyesha kwamba jamii imependa kila ambacho kimeendelea kuanzia mwezi wa 8 mpaka leo hii. Hii ni kusema kwamba shabiki ameridhika na mchango ambao shabiki wameweza kuleta, kwa sababu wanakuja hapa kwa wingi kwa sababu wanajua kuna watu wanathamini vipaji vyao. Kwa hiyo ni kutoa shukrani za dhati sana kwa Shabiki.com. On behalf of Shabiki.com, we just want to say how we are very proud of the Rashid Abdalla and how successful. We are very happy that the tournament was successful, and congratulations to the winners. To those who didn't win, don't worry, there's always a next time, and this is your chance to just work harder so that you
we win next time. Etukia League mapiny mar FKF National Super League club mar Naivasha FC owuok amodhi mar gol 1-1 gi club mar Madarajani gogo etugo mano bagi alap ma Kenyatta Stadium Machakos. Naivasha FC noyudo gol mar gi dakika mar 11 kapok Dimba Patriots yudo gol mar gi dakika mar 55 to jotugo wuok e yueyo. Point achiel cholo Dimba Patriots nyake thuolo mar 11 e chung mar timbe gi points 16 ka club mar Naivasha FC omako thuolo mar 16 points 2 nyim Muhoroni Youth mako thuolo mar 20 gi mogik. E tugo machielo mano bagi alap ma Ukunda Showground club mar Darajani gogo oloyo Asad gonde 2-1. Mechi ya leo hii ilikuwa tunafaa tupate ushindi. Tumepoteza nafasi mingi sana. Na hiyo ndio imekuwa main problem kutoka kwa hii timu yetu. So tumepata nafasi lakini hatukuweza kufunga. Na wamepata nafasi moja peke yake na wakameka tofauti. So ile kitu tutataka kufanyia kazi ni finishing yetu. Lakini pia nashukuru wachezaji kwa sababu tumetoka kwa defeat. Last game tulifungwa bao 3-1. So tunawashukuru pia katika hiyo kuweza kujitolea. Lakini work on finishing yetu na nadhani mechi zijazo tutakuwa na nafasi njema. Tumeng'ang'ana vile game imekuwa, tumepambana, from a goal down tukakuja vijana wakajicompose, tukapata an equalizer. It's a young team. Vile unaona vijana wangu, very young team, so tunajaribu kwa push. We are not at our best, but we are just trying to push each and every day to make sure that the boys are on the right track and na wataweza kujisukuma mpaka games zitaisha. Betty Soy nobelo jaloch makanyakla tilo mokwongo mag tuke golf motesini Dr. Peter Ndegwa and Friends Golf Tournament mano bagi alap Mamudhaiga Golf Club. Soy mantiere rang'iny mar handicap 27 no nyiso kitugo maber kendo tike thuolo mokwongo gi points 45 e kind jotugo 200 mano yore tukego. Soy noyudo points 23 e buche 9 mokwongo kapok otieko round mar 2 gi points 22. E kidieny mar Wakeini Joan Kanjenjo no bedo jaloch gi points 35 ka Benson Theuri no tike thuolo mokwongo kidieny mar yawuowi. It's a rare moment that I'm standing in front of this team here. Thank you so much, Safaricom, Peter and Friends for the sponsorship. Today was a very nice day because I had great company of Merim Bataru, Chege Njoroge and David Ombisa. Today we are sponsoring as Safaricom and calling it Peter and Friends. We've always sponsored golf and other sports for the past 24 years. It's an opportunity to sambaza furaha as we are sambazaring furaha across the country. Golfers, a very appreciative crowd, might surprise many, but it's fantastic to see more than 200 golfers coming to play today and enjoying themselves, especially as people gear up to go for the break, both Christmas and New Year. Kanya mwatike chendo mara manpenya kuramga jwangero kamano kuom kete mana kaera mogi TV kata kamano do kanyo koromo sa adek gi chendo maro imore merkete mana kaera mogi TV oriti masane nyinga Lydia Oke wasabedo gbenda diamo wasabedo jaloko maro oriti masane.